Kuom thuolo mar higni 3 sani, Ramogi TV, ma en achiel kuom tong wang' jowi mag kambi mar Royal Media Services, osebedo ka goyo okang' kendo dongore mokalo ka tinende Ramogi sidho higni 3 e yamo. Nyaka Ramogi kawuono yudie thuolo mar miyo wang'i chiemb wang' kaka reporters mag Ramogi TV manyo weche manyien, piedho kendo chano kapok oketgi e yamo. Kanyakla mar Ramogi TV bende kalie liet mar reto kod weche manyien maok okadho. Kata kamano nitiere tich mar ng'ato ka ng'ato moting'o jochung weche, jochan picha, kanyakla kod directors machiko kaka wechego pilore e yamo. Walter Nyambaga olosonwa kendo miyowa mathoth. Welcome to the new Ramogi. Higa lorore kendo modhuro mana kaka yie rombo poto kuome. Oru maloyo yie rombo gi thoth. Higni onyono 3 nyaka ne nyuol tonge wang' jowi mar Ramogi TV. Kuom thuolo mar higni 3, gisebedo ka gimiyi weche manyien matimore e siasa, somo, thieth, ohala to kod arita kwe e kind mamoko. Kata kamano, bende ing'eyo kaka weche manyien gi iloso? Pile ka pile, kanyakla mar Ramogi TV bedo kod romo mar chano kaka odiochieng' biro chalo, kendo ei burano, weche moko pilore kendo gisomore rieko matut. Wabedo gi buche 2, mokinyi machakore ga saa 3, to buchegi en mondo mi wafweny ni gin stories mage ma ng'at ka ng'ato timo. Bang' yudo kit sigana ma iluwo mar odiochieng', reporters nyiedhore kendo wuok kochomo apisi mochung'ne masinde kanyakla kod picha, kendo ka emimiyo gi jogo picha makawo cameras kod masinde mag kowo picha achiel kachiel. Fred Omondi to kod Linet Undi mayudo tiegruok kod Ramogi TV e kind reporters mamoko chomo pap mar fwaro weche manyien ka gigeno duogo midhiambo. An koro kaka ng'at mochung' ne camera operation, abiro ng'iyo ni to tijni camera mane or camera, wuon camera mane manyalo timo gini maber. To koro a assign tamiyo kono reporter ni Walter Nyambaga dhi gi Moses Mwakisha kamoro, mano for example, or dhi gi John kama idhi time gini no, dhi gotieno kama idhi time gini ni. Jafwambo Chris Owino marango weche mag siasa oduogo kendo bilo mbaka kod jachung weche Ken Muga kama ipilone rieko e kaka obiro thiedho sigande eka donjne janeno mar Ramogi TV e yo mong'ith kendo mamuol. Obedo kendo chako ndiko, odiyo computers chap chap ka jal matoyo nyuogo kaluwore ni sa mae wang'e. Ken dwaroga ni script by saa 10 isechako ndiko story to saa 10 pod waneyo. Koro seche moko chuni ni ichak ndiko script mari e sim. Koro kase copy e kae, seche ma pod okopi no, an tabiro ayawo Octopus. Octopus en kama adhi ndike sitocha. Kapok jofwambo dhi somo weche ma gindiko, to jachung weche Ken Muga kawo thuolo mar rango gik ma gindiko mondo opod oko kendo owany mago ma ok ni kare. Koro kasechopo kara ka, tang'iyo gima dibed ni samoro ogwenyore e iye, kata samoro wach moro mokier e iye ma ok ochanore makare. Kata samoro be ka wan maber to imulo mana matin to ichako iduoko ne reporter, koro nyalo dhi keto duonde. Jonjore no omonjo kanisa kendo kwalo mwandu ka gituro thigo. Jomoko bo wacho jonjore nomonjo kanisa kendo gituro dhoot, ma gidonjo. Dhoot winjore ne ji mathoth. Ahinya ahinya, jo Ugenya, jo Alego gini ibiro tiyo gi thigo no, to ka wang'iyo to ok wadwa ni wawe ng'ato chien ma ng'ato bo bedo ka penjore ni to, mano ang'o ma giwacho. Otelnwa ni e mesane no bende ma ipoge sigana e kidienje mopogore opogore kaluwore kod pek mar sigana to kod weche mamoko ma irango. Nitiere sigana moko ma kitimogi tiyudo ka en moro machiek, ong'ade mana machiek ma jasomo kata ka en George Bati kata Lydia Okeyo ka kosesome tiketo picha tugo achiel kachiel to en picha ma samoro ok bor ahinya to rumo gi kanyo. Seche moko be nitie moro ma mano iluongo ni straight cut kata straight ups. To nitie moro ma be waluongo ni nuts up. Matiende ni jasomo chako somo to kapok otieko some to picha chako neno. Koro wachako neno gik mosomo ka wachako neno ka samoro ji ne wuotho mosore kapok gichako wuoyo. Kotieko wuoyo to joka wuoyo. E newsroom kae wan ji moa kuonde mopogore. Wantiere gi jo Migori, wan gi jo Homa Bay, wantiere gi jo Ugenya, ibo yudo kata jo Alego moko ka, jo Kisumo bende nitie. To dholuo ibo yudo ni kata wawuoyo to wawinjore. To nitiere weche moko ma ja Ugenya botiyogo to kikelo ne ja Homa Bay to kelo chochni. Koro wabet piny to ji winjore ni ero nitiere wad ma kama ma koro osekel mbele wa ka. Mana kaka jok mamoko, Ochieng' Emmanuel nyono e madiny e apisi mag RMS kochomo kar keto duol kendo keto duonde. Penj KCC ne oyudore midhiero bang' yweyo muya mar gas. Cleophas Oluoch ma bende duonde opote ote mathoth to kod lendo moko moyiedhi e Ramogi TV bende nyagore kendo fung'o duol kapok giikore ne yamo. Joloko yie wich obed gik molos kod kido. Jachan picha Eric Ounda ma bende ni kod ting' mar chiwo weche manyien milidho awiye awiye. Ramogi TV yango hike mar 3 e yamo ka jopiny puoyo tich mosebedo kotimo. Otelne weche manyien mag migago, ang'ich welo to kod oimore olernwa kama opuk bedo mapek ne godo tinga. Editor on desk yiero ni ma en worth being highlighted. Asing'iyo footage. Footage en pichni, video mantie. Bite onego bed very short, obed catchy mondo o attract ng'ato. Oleronwa mise magae e chano picha to kod keto mowinjore ma ok mi janeno jajini kabuogore. Pictures, the choice of pictures. Koro ok nyal bedo ni itimo story mar ODM asto iketo story mar ng'ato koneg Siaya. Koro relevance koro. E kindego, reporters magwa mag kor gwenge kaka Millicent Adhiambo ma Kisumu oriwore kod saa mar suko sigande kendo somo piyo piyo kau kama dhi gi law dayo mar chwale e wang' saa. Lwasi mar dalani opong' gi rumbi mag lit kod kuyo. Koth mapek osebedo ka chwe kendo luoro nitie. E kaunti ma Migori, George Juma nyiso lony mare kendo singo nene joneno chope wang'e mar neno ni motimore e kaunti ma Migori ok olewo ka oche mandiki oduono ka jodonge. Joja ok e kaunti ma Mombasa ng'waso masin kendo kasore bang' lore e kaunti ma Mombasa. To Joja Molo e kaunti ma Siaya bende ok odong' oko. Telo man kod ting' kaka Alan Obiero matayo bad Ramogi e kaunti ma Kisumu odich kendo neno ni onge mbalo wang' mar neno ni gimoro amora ni kare. Kuom higni 3, lwasi mar od weche manyien samoro bedo ga maliet mademi tuoche mag obwongo mak jofwambo. Kata kamano, gikweyo pek mar tich kod josomiel kendo goyo mbaka mamiyo gihenyo fuok ka ginyiero. Tich mar fwambo anyalo wacho ni onge sane. Ok inyalo wacho ni tiyo saa 2 nyaka saa 11 nikech ikia sama ang' wach moro amora ne wuogi. Ng'eny ji nigi paro mopogore e wi jofwambo. Kidhi dhe kamoro miwacho tich mitiyo to nitiere weche ma dhano paro ni en adier kuomi. Achiel kuomgi en ni jafwambo en ng'ama yudo omenda mathoth. E mesa mar weche manyien mag mbui, Brian Okelo piem kod matucho kendo ng'olo pichni mang'ing matindo tindo ne mbui mag Facebook, X, TikTok e kind mamoko. Wan gi softwares moko kae mwanyalo ng'ado weche ma biro kachiel achiel moko wakene oganda e mbui. Mar ariyo wan gi reporters magwa, mago mantie field kacha chande. Koro gin ema samoro for example gimiyowa news moro ma nyalo lambo oganda. Kaluwore kod saa mag weche manyien machopo mapiyo, moko kuomgi dhi e od dusruok mondo kedgi kagwata malela wang' gi nen mopuch to kendo mayom mopuch ka diburo dher chak. Eka giko to gitonyore kombe mar somo wechego. Kinde mang'eny kineno ka wa edit stories to watiyoga gi earphones. Koro inyalo kete kata thum moro mihero matin. To kisewinje matin to nitiere kaka onyalo chiero juogi gi kendo ineno ma kaka idhi mbele gi tich kendo itime mapiyo piyo maber. Gidonjo e studio mar chako somo e kinde ma kanyakla mag jogo machano kaka wechego keyore miyo gi ler kod lai magi kaka gitiyo. Come to stand by Mike on Jacob Black. Tarik 29 dwe mar 11. Kuom thuolo mar higni 3, Ramogi TV chamo nyadhi mar goyo okang' maduong' e bwo jatend Ramogi TV J Bonyo ka gisingo medo mitni margi e pinje. Bonyo, jatelo mosebedo ka jiwo reporters kendo tegogi mongirore. Regular TV station in Kenya. Ramogi TV. Aya tena. Wa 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 wa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom lidho ne janeno moko kuom gigo ma wadhiye koro mar mondo mi walos lipot kendo chopie yamo kendo mana kaka ineno nyakwar Ramogi ok en gino mabedo.